Erokamano kuom keto Ramogi TV ka ni jood bura mag Azimio kod Kenya Kwanza okawo chung' mopogore opogore wi twak ma jatend piny Kenya William Ruto dhi chiwo e nyim od bura mamalo kod mano mar Senate odiochieng' ma kiny. Kweth mar Kenya Kwanza geno ni Ruto dhi tiyo kod thuolono mar miyo oganda jo Kenya rekod mare e bwo higa achiel mokalo. Jood bura mag Azimio to kata kamano luwo ni onge ber moro amora madhi wuok e twak ma kamano poni Ruto ok ochiwo kenge ma en godo e duoko piny pek mar ngima. Chris Owino nigi ler mar wachni. Machuok motelo ne jatend piny Dr. William Ruto chiwo twak moyiedhi e nyim od bura mamalo kod mano mar Senate odiochieng' ma kiny. Jopiny kod josiasa nigi geno mathoth ni twak ma kamano dhi mulo midhiero mokwako oganda jo Kenya e kindeni kendo miyo gi geno. Jaleg kweth jood bura mathoth Silvanus Osoro kod jakom komiti mar od bura mar loso budget Kimani Kuria nigi geno ni Ruto dhi pedho rekod mare mag dongruok e bwo higa achiel mokalo. He is coming to tell us what he's done for 1 year, his record for 1 year, the achievement for 1 year, and maybe where we are slow as an administration. Because again, even as we look at the positives, our government is open for negatives too. So where we own mistakes, where we are human beings, at times we make mistakes. Next year, the Eurobond is coming up for maturity, and there is a fear by the international community that that we may not be able to pay off debt. We've had His Excellency the President saying, actually, no, we're not going to default. So I think it would be great to hear what plan there is to settle that loan. Kweth mar Azimio kata kamano wacho ni onge gima duong' ma twak ma kamano dhi kelo ne oganda jo Kenya. Jo od bura mag Azimio lero ni onge ber moro amora ma twak ma kiny dhi kelo ne oganda jo Kenya, ponono ni okoloso e wi chenro ma gin go kaka sirikal e miyo oganda jo Kenya fuong'ruok kaluwore kod pek mar ngima. Thura dhano hinyore oko ka. Ji hinyore e okang' ma kagire dier to president kikwe moko owuoye gini. To nikech nitiere mier mang'eny ma kata mana gima ji cham ok nyal yudore nikech nengo obaro ji ndase. To en twak ma wan gadiera ne ok dhi mulo weche mag duoko piny garama mar ngima. Emomiyo wan gi pacha ok ane ka en twak madhi konyo jopiny e yo moro amora. Ena twak ma idhi ti kodo mondo kwan gik moko ma giparo ni gisetimo to gin gik ma ok nyal loko kit ngima mar dhano. Kaluwore gi monj ma kinde ka kinde kaunti mar Lamu, Nyandwat ma Ugwe, kaachiel gi kuo jamni e kauntis mag Samburu, Baringo kod West Pokot, jood bura geno ni William Ruto dhi lando chenro mare mar neno ni piny Kenya obedo kod arita moromo. Jaleg kweth jood bura manok e od bura Opiyo Wandayi kata kamano oseyo piny owacho mar Kenya Kwanza kuom chano tero obila 1,000 e piny Haiti e kinde ma oganda jo Kenya to wito ngimagi e lwet jonjore. Security threats have been here with us, for years, and yes, His Excellency the President has promised to deal with them firmly, and we'd be expecting also to hear what the plans are, and what the setbacks are, and the kind of support that Parliament should give. Wach ma ita kwe dhi marach ahinya kendo jo piny siko neno chandruok e lwet jonjore. En wach malich ahinya kendo udhi chiwo twagni e sama koro Kenya kod paro matero askeche ma polis e cho mane piny mar Haiti mondo kele kwe kun to jo Kenya wegi to chandre piny ka nikech wach mar koso arita kwe. Kaluwore gi koth madhi nyime kod chwe e pacho kae, geno nitiere ni jatend piny dhi chiwo ote madhi kelo geno ne oganda ma pi ywayo e miechgi e kindeni. En kwayo na ahinyruok ne jatend piny man kiny nowuo kod wabunge mondo owachie gimoro korka oula flood ma hinyowa sani. Kara chuonyo oula obaro wandasi sani. Kaluwore gi katiba kare 132 1C, jatend piny owinjore ochiw twak moyiedhi ne od bura mamalo kod mano mar Senate dichiel e higa e wi chal mar piny. E kinde twak makamano, jatend piny onego chiw twak e wi weche mag arita kwe pacho kae, weche mag bidhruok gi telo makare, kaachiel gi tudruok
e kind piny Kenya kod pinje ma oko. Bang' chiwo twak mare odiochieng' makiny, jo od bura kod senators biro yudo thuolo mar golo pachgi e wi twak makamano. E kinde ma jatend piny Dr. William Ruto dhi chiwo twak moyiedhi e nyim od bura odiochieng' makiny, jo od bura nigi geno ni jatend piny dhi loso e chenro mag duoko piny pek mar ngima, weche mag arita kwe kaachiel kod midhiero mag koth mar El Nino. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings,